Yes, nyakwar Ramogi, ma en chenro mar ng'e jothumbewa kokalo Ramogi TV, kama kawuono ni endi wabiro nyaka e kaunti ma Homa Bay, e gwenge gi eki mag Magunga, Kolando, kama bende wadwa romo kod achiel kuom jothumbe go eko ma bende sigande lich ahinya komakore koda thumbe go eko mag ohangla. Ee, an ing'e ni kang'iyo to ochalo ng'at moro ma bende aparo ni noseto standard mag iluongo ni climax mar thum mar ohangla ni endi. Wantiere nyaka e dalane kaendi nikech gwenge gi eki ing'e ni osegolo jothum mathoth ahinya mag ohangla to kata mana mamoko. Kata kamano, adwa ni mondo mi amiye thuolo ni makende mar mondo mi orwakwa ei dalane ka e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Erokamano ahinya. Erokamano Kafaya. Wanga Jakolando. Baba. Erokamano. Machiegni. Aneno kirwako maber. Machiegni suba. Mae suba. E, mae suba original. Kendo ka koro wan kuma iluongo ni Olando. Yes. Mae kuma onyuole jathum iluongo ni Wanga Jakolando. Wanga Jakolando. Koro machiegni. Ma suba. Machiegni ahinya. Ka nwabiro kwapenjo ji dala. Yes. To iwachonwa ga ni josuba wacho dhoggi. To joka ka ne wuo ma kodwa gi dholuo. Ah, ing'eyo. Kaluwore gi sani koro kaka mwaka dhi. Yes. Luo luongo ni mwaka. Higni. Koro tieng'wa ne ok nyal ng'eyo dhokna ahinya. Oh. But suba dhum. Koro ng'e nikech nonyuolwa ei Luo, wan ok wan joluo, wan mwa. Koro nikech nonyuolwa ei Luo, jogi chal ka gima odhi omodhowa matin. Yes. Koro dhowa cha jok mane dongo ka, Gin ema ne emong'eye nyaka sani. Koro wato to obagowa matin. Kamano. Ma in ok inyal wacho dho suba? Obara ndasi. Adier? Obara bara ndasi kabisa. Okay. Yes. Lakini ing'e ni nitie jothumbe moko mawuok suba kaendi ma bende kuom ranyisi Odosh Jasuba. Iwinjo ka owacho nitie wer moro mowero Nyamuroni to mbele mbele kuchocho owuoyo gi dho suba matin. Ng'eni Aneno samoro kaka en mana kidienyu ni. Samoro onyalo dhi ir jodongo to ndikone. Kata an anyalo timo mano. Yes, yes. Yes. Kamano. Okay. Itemo wacho ni maendi iluongo ni Olando. Ma? Ma Olando area ni koro iluongo ni Ugoro. Okay. Koro Olando school ema uneno ukalo no. Mano e kuma wasome. Yes. Kamano. Erokamano ahinya. Yes. Thoth jothumbe ma wuok ga koni, iwinjo kotiyo gi nyinge to omedo Jasuba. Yes. Tiyo gi nyinge to omedo Jasuba. Iparo ni maendi nyiso ni jothumbe kata jokoni endi ohero mondo mi ji ong'egi kaka josuba koso nitiere gimoro mopondo gitiyo koda nyinge mag dalagi? Ing'eyo Kafaya, gima duong' mikwongo iting'o malo en nying thuru. Koro suba no is the title. Nikech gik mwatiyogo machalo kaka juogi gin juogi moa suba. Koro kadipo ni miss mok inyal luongo gi inya bagni. Koro Juogi en suba, mar suba. juogi en mar suba. Mano momiyo wan gi Odosh Jasuba. Yes. Wan gi Othicho Jasuba. Othicho Jasuba. Wan gi Eli Jasuba. Elisha Toto Jasuba. Wanga Jakolano Jasuba. Koro kamano Osogo Jasuba. Osogo, Inyalo mana kwano no mana matin moko kuom jothumbe magoyo ohangla. Yes. Kopogore gi thumbe moko kata mana mago benga be inya nyisowa. Yes. Ma wuok e gweng'u kae ei Suba ka ming'eyo. Inya mabet uchiegni go. Ng'ama okwongo kelo interest mar thum Suba waka oa loka ka. Niluonge ni Okeyo Bolingo. Wuod gi nyiri Kombe Laro. Kane iwinjo Princess Julie, wuoyi mang'inyo waya matindo no, mano iluongo ni Okeyo Bolingo. Dala ne neno mabati marachar mamalo kanyo no. Oh, mana tiende ka? Loka ga e thur kanyo no. Koro jabenga, pod ogo thum nyaka sani. Kae noluwe gi ng'ato ni Ogile. Ogile be jasuba dala gi e ndeke ka. But en waseike, notiyo ga gi Otieno Small. Tiyo go mang'eny kae to oyawo band ne. Koro wadgi be sani odong' kanyo iluongo ni Onyango Jasuba. Onyango Jasuba? Nyakwar Dayo? En ogo rumba. Didier moko bedo gi John Junior. Sani en gi band ne Nairobi kono. Okay. Mago jobenga ma karwa ka. Achiel a Orlando iluongo ni Peti Ongau. En bo Orlando tie skul kanyo. Mago jobenga. Gin magi gimiyo wan wabedo gi mor mar thum. Yeah. Kae toke no koro sogo gini owuok onyi Papa J gini. Koro tok onyi gini go ema koro atimore nade? Wanga Jakolando gini wuok. Wanga odonjo. Koro ngufu mane wanga odonjo go ma koro okelo nyithiwa gi e thum kabisa gi ngufu ma gin go nyaka sani no. Kamano. Okay. Yes. Mana kwachako mana matin, Yes. inyalo miwa nonro mari mar nyingi manitiere opande, kaachiel koda samoro sombi mana matin to nichako kanye, Yes. Kasto isomo ma ochalo nade? Okay. We mondo a welcome you nyadiriyo ni machiegni. Mae dala Wanga Jakolando. Kuneno pod owendo goyo machiegni sani koka en gi higa gi dweche moko ariyo. Oh, koro ka nigo dala. Koka go dala machiegni. Koro mae dalana. Od madhe na mano, mamalo ma green no. Okay. Baba na ne jamon auchiel. Koro merwa ne matin e dalana. En ema oluwore gi minwa machielo ma ode kanyo ni waseike. Koro magi brother na. Okay. Yes. Okay. Koro nying owuon giluonga Joseph Ochieng. Ochieng no e baba na, koro nyinga Joseph Wanga Ochieng. Okay. Yes. Koro nyuola e par Suba ka. Nyuola 1986. Koro e dala ni an e wuoyi mar ariyo kuom wuoyi matindo. Yes. Okay. Koro line mar school, school asomo Lando. O class 8 atimo 206. Mane matime class 8. Koro weche mag thum go sama nadhi school no, na juogi mar thum ne chanda. Nagoga bundegi, bundegi agoyoga mang'eny nyaka e national kabisa mabe an ma e school an ma story ma pod Pakistan band cha. Higa mineno okele no. Ema nagoyo bundego. Koro kaka nokele no to adhi ayomba ayomba nyalodia. Nyaka e national mabedo gi certificate. An godo. Okay. Ka nolando ka. Koro 206 katimo class 8 na drop gi kanyo kaluwore gi weche mag school fee ne tek matin. Nikech jaduong' koro nosenindo, madhe be ne onge. Koro nadongo e lwet minwa machielo no. Koro school fee ne ok ber ahinya, koro ne wadhi a drop gi kanyo. Koro toke no, ka gik 210, bunde go ne pod anyalo mana maintain dala ka. Inyalo luonga e weche ka liel otimore, ng'ato gwela, adhi agoyo samoro miya kata mana siling moro 500 wago mwaru piny. Na na na. Seche bul to kiwer. Awer gi dhoga. Na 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 gi band mane koro awer gi dhoga to joma go ongeng'o goyo, joma go yieke goyo, joma go bul. Bunde na ywayo bunde chiegni 7. Go ga bucha baloso mar ko maromo kama. Koro kane wa iluongowa to wamanyo tie yien moro. Yes. To wakunyo nyabugo moro kanyo, tisoyo e bucha. Kokudhe, omwor miwinje mana gi sindo. Mano bass. Mano koro bass. Anyalo paro abudo endo ka watiyo godo kane pod an e klas 8. Ka wan e music festival. Okay. Ahero kocha cha. Koro abuno, nitie mana ng'ama ne kudhe. Koro nyaka ng'ano be nyaka iketne mana pi kanyo 10 liters nikech duonde. Duonde tuo. Oporo be wan go ka, ja wan go ka, uniform be watwang'o. Wan jothum ma very neat kabisa. Koro nadhi adhiya kamano ka gik 210, wachako thum. Koro adhi mbele gi yor thumba ni ng'ato oluonga ni Jakosoko, Nyandiwa mwalo ka. Koro sama noluonga no, obiro oma dala ka nikech ne giwinjo umba. Nawer maler kendo ne an gi wich maler. Nikech ok amadh kong'o, ok amadh njaga, ok amadh gik matindo tindo onge matiyo kata adi. Koro ne gibiro gi oma ka. Koro ka wadhi, ne wan kanyo gi nyakwar Nyoguda wa join go kanyo. Bongisa. Yes. Koro kane wan kanyo gi Bongesa, ne wan kanyo gi ng'ato ni Ogola Rume. Ogola Rume. Eh, wadgi Wadgi Grace. Grace Nyakinde. Eh. Ah. Mano Grace pod dansa. Iwinja. Koro wan kanyo gi ng'ato notho kanyo ne wan ga Joska Thousand. Joska Joska Thousand. Thousand, ang'eyo. Yes. Eh. Koro ne wan kanyo gi Omondi, ng'ato ni Omondi. Omondi tunyo ama gonga but notho. Koro nwa join bandne kabisa diere go rateng'. Ne ja piano maduong' kabisa. Rangi rateng'. Rangi rateng'. Mm. Ka wan go uma wuod ayieta matiyo ga lesa sani ne. Seche ga ka rangi rateng' puonje piano. Aha. No en nikech nogo mana wende lemo gi. Koro weche mag ohangla notimore nade? Nokia be wuon gi nok dwar. Koro seche go eka rateng' puonje. Koro rateng' ema ne ja piano maduong' kabisa. Masobi. Chule yome kendo iduoke. Koro ma en chandruok maduong'. Mondo igo step e thum ka ok oyot. Koro in inyalo otieko in koro kuma idhi ninde. Wuon ba ok gomb ng'eyo nikech ne wakwa mana hall kacha mondo watim practice mondo wang'ere. Iwinjo. Samoro ogol kata mana siling matin mogol no. Un ang' imiyo mana kata ka ng'eny siling 50. En midwa chame sapa, en midwa ng'iyo family ming'e ni in gang'o dala. Koro wadhi kamano, wadhi kamano matin gimoro madhi dwe nikech band ne en mar ng'ato jakosoko cha. Nyencha odhi ochuo gi pala e weche mag nyiri gi. Motho. Kaka otho ni pap, band ni otimore nade? Lwar piny. Oruombore. Koro ka ema wuoke adhi Migori. Adhi kawo ora monyuomo nyamera no koro awacho ni eh gini otek. Koro ora ni ooma mondo odhi opuonja fundi mag ge mar gedo. Ka nyakwar Nyugudo owuok odhi Nairobi. Ajoska Thousand owuok odhi ang'o? Nairobi. Omondi cha owuok odhi Mombasa, odhi go kidi. Koro kwambe nyeni kasedhi kawo ora ka, koro lith ma ware osogo. Koro ayieta cha ne rateng' osepuonja ang'owa ng'ego piano. Koro lith odhi oome. Obiro okwale nyandiwa kaka wuon gi odhi kode ang'owa Migori. Olith diere go nigi band resort. Olith iluongo ni Angudha. Owado kosogo winyo. Eh. Koro ka yieta obedo ka to yieta ne gin kanyo gi kijana miluongo ni Atula. Koro Atula ni ne bet wer to thago gi. Matula mang'eny. Eh, mowero bar sirikal. Koro ne bet chando gi kamer. Iwinjo samoro kaka nodhi dala odhi olewo thum ole. Nikech Angudha nok strong e ang'owa E e wer. Iwinjo. Nonyalo mana wero wende ariyo to orutu ema nong'e goyo. Wero mana wende osogo ka ema nong'eyo. Koro ajieta ng'ado ne Angudha ne rieko no mer. Dhi luong wanga. Wadhi mondo wadhi wamany wanga mondo gibed kaka Atula. Ka koro bande dhi bedo strong ma kata ka koro wanga onge to Atula nitie to ka Atula onge to wanga ng'o nitie. To gikawo apiko. Gigocho gimanyo namba to gigocho na. To akono gi omera an dhi kama saga. Ne ora nopuonja fundi gedo gi. Koro ka gibiro to giyuda gidonjo gimoro kar sa 10. Nabolo abola tich mane ipuonja cha ne pangla nikech gicha ne koro ne ichunago. Ni mar atim ang'o. To in gi juok thum. Eh, to an gi juok thum. Koro kaka owuok kodgi ne kata nyamera ne ok nago ni oriti nyaka ora ne. Ne gikia kata kuma nadhiye. Wadhi nyaka Migori. Wadonjo ka. Wabedo wachako thum, wachako thum. Koro otek. En thum moro ma igoyo to kitieko nikech jomoket ka angudha ne ne samoro nyalo bedo kamano nikech nojapuonj. No be ng'eny obiro ga mana Friday kata Saturday. Monday odhi ang'o odhi e skul to ng'eny Monday no wathum nwago kacha pile. Koro joma noketo kama jotelo gi nikech seche ga jopiano nomi duong' ma japiano e wuon band malo kata mana ang'o malo kata mana wuon band nikech koonge ng'ama ng'ano ga ang'o to diere ka bende sa gi asa jopiano ne tin. Koro japiano manomi mana ne ka seche go ne en rateng' gi kijana moro ni Kajuma kia ni be niwinje notho. Ma thumni korumo imiyi siling 50 70. Ing'eni in e town miyi 50 70 miyi 50 koro wafumlia to wacho mana eh otek. Wafumlia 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 koro wan gatula. Wadhi waloso paro moro. Kono mera to ole. Kech thumbewa wan koro nok wawer copyright. Koro waloso alosa wendewa. Koro hit song na moro no naloso niluongo na Yvonne Mama. No ber kabisa. Koro aungo atola ni boloso nyathumbe na moko to sendi wa mane miyowa matin ni. Kech koro wakana kana fans wabe koro samoro ng'ato biro soni sendi ofuko. Tikana ka. Ikana kana. Ne wadhi mwakano sendi wage wadhi ga recording. Recording moro ne nitie Kisumu nini Migori kanyo. But noko stable. To wadhi wagolo thumbegi. Koro kwadhi wagolo thumbegi, ne en wuon band kia. Koro kwadhi wagolo thumbegi ne ji ohero kabisa. Kaeto thumbegi Yvonne nani odhi owuok awuoka e thumbe kani hu Mobedo mana kawe. To wuon band ka biro winjo ka thumbe ka igoyo rere, nyithindo ogolo thum to kamiyogi thuolo. To kobiro Saturday, nodonjo kar sechegi. To luongowa ma e room ne. To koluongowa e room ne, to loro dhoot. To koseloro dhoot, Obanyi nogolo pala. Ne oluongo joband te. Magi ng'ama nokono nudhi gol thum. Ne jatelo ne waparo apara gi pachwa. Thuolo ne nuyudo kanye? Band ni bandu. Eh, band ni bandu. Kawuono anego u. Eh, wasayo lelo. Wasayo lelo kaka noloko ng'eye kaka en pod owuoyo gi japiano ma ito to thuolo ni ne igolo kanyo madhi. To wapusore. Lawo dhoot. Eh, puso. Kamano e kaka ne wake. An kaka ne akeno. Koro band ne nokadhi. Ma band ne cha odhi otimore nade? Opodho. Ka band ne osepodho, ng'ato odhi okawo club cha. Nikech wuon club cha be koro nodhi opodho ka thum ne o. Koro ng'ama dhi kawo club ni iluongo ni Yogo. Yogo ni no japuonj moro. Koro Yogo ni kosekawo club ni owuondo team manyien. Koro kosewuondo team manyien to kawo Ajieta to luonga ka to luongo Umatola. Koro gola rume ni be ni asaidwa kaka dhuka en be en e ba moro kanyo. Koro wabedo ka Gatula ne ema Tula gole obado sirikal matiyo. Nyoro nyoro ka. Eh. Mano koro ing'e mano koro ing'e ni mano koro 20 20 2013. Koro neno kwabedo ka wabedo ka koro waneno ka koro wayware wayware ka wawegi wa jower. Koro kwayware ka to ng'ato ne bi kwalwa ka iluongo ni Asami Gogo. Asami Gogo ni ja Tanzania. Nyien kobiro kwalowa ka 2013 ni to dhi kodwa nyaka Tanzania. Koro kwadhi Tanzania wadhi wabedo kuro ma wadhi wagolo ne Lameck Airo thum. Adhi awere an owuon. Ma Lameck Airo ogolo gari gi tools complete momiya. Ne ni nyien sama ne wadonjo kode Tanzania, nyien odhi okawo ID wa modhi oloko nembni ni dhi makwa gigi okano en owuon. Koro kwadhi wago thum cha, wabiro Kenya ka mwagolo thum e studio cha. Mwadhi thum cha odhi oit kucho. Lameck Airo oluonge. Iwinjo ni, eh, mara wuona thum maber. Nyien omiyowa pick up manyien gi logbook te nyaka nyaka tools complete. Nikech nwawe Ma koro ukonyo uting'o godo gik eh, mar band. mar band. Nyien Mano ka higa mane? mano 2013. Okay. Nyien kaneno kamano, nyien de ng'wanre gi gigi nyien de loknwa paro mabolwa kucho mathuwa gi sirikal ma kocha. Ni wadonjo koni to waonge ang'owa, to en ema noterowa. Iwinjo kafaya. Ng'ate ema nokonyowa ni ochele. Koro kaka nwaduogo koni ni pap, wadonjo koni 2014. Kwadonjo koni, wawuok. Koro wadok Nyandiwa. Koro kwadok Nyandiwa, temo wadhi wayude ng'ato ni Sangara Kwach. Koro kwadok ka wadhi wayawo band moro Nepalese. Koro nwaonge gik moko. Ir nyien mane neno chwage pala cha, chiege ne pod nitie gowadgi. Koro kwadok to joka okono nomera. Wanga walosuru band wacha otimore nade? Odhi mbele. To kwaloso band ni wariwore. Koro wabedo ka, wagoche ba moro Nepalese mar Mbuya Omuto. Koro wagocho kanyo, wagocho kanyo, wagocho kanyo, wagocho kanyo madhi dweche moko ang'wen abich kama. Takwayo osiepe mondo ogona harambee. Mondo an be abede gang'owa Gige. gi gigena. Koro Pick up no ni kanyo. Nyiencha nodong' go gi giga te Tansa korgi kocha nomawa. No, to ng'eni wer to nokowero kata di an ema nawero thum mane mane oit mar Lameck Ayiro. Nikech nokia wer. Ang' ne dhi luki kanye. Dhi luki kanye kata namba Lameck ne mionge. Okay. Dong' nomawa nyaka line nyaka ID odong' go nyiencha odhi opando. Modhi othuwa gi sirikal ma kocha koro idwa makwa. Opondo korwa oduogo. Nowenigi koro ka wabiro Nyandiwa ka watimo mano aluongo osiepe. Awuoyo gi Sangara gini Sangara nogona harambee. Be okwongo otera e studio koro adog a renew thumbe ka. Eh, nyaka Yvonne mama gini ka koro agogi manyien thumbe go dhi hit kendo kaka gi hit gin ema thumbe mokwongo oketa e line. Koro osetera e studio Ramogi ginene Nairobi Limax studio mwagolo. Koro kwaduogo odhi ong'iewna keyboard mar 70,000. Koro achako gi kanyo. Okay. Ma koro ichako koro in gi band. Koro ema koro achako koro an gi band na koro wan gi wuod Ayieta ni. Band niluongo nang'o ma mari? Public demand. Oh, band iluongo ni public. Eh, wanga Jakolanda en ba en dala maduong'. Koro wadhach kaka fire Yes. machako adok Migori wuon club manoyawo club cha oduogo oma. Koro adok, koro adok personally kaka wa. Kaka in. Eh. Atula be dhi kucho kotho kong'o baro ndasi ma thum koro otamogo. Thum otamogo. To ing'e ni kaka nohero Obado cha to noyiecho Obado nodhi ong'iewo ne gari gi kila kitu. Eh. Koro aba awuok ka. Koro kaka adonjo kan tabiro kanyo ka gik 2015 tema koro aite gi Lucy gini. Lucy. Eh, Nyasego Kanyada. Kanye mane dwa kela nikech wer mar Lucy ni endi. Yes. En achiel kuom wende go eko ma ji ong'eyigo kabisa. Oh, yes. Nikech ochako from climax kaka en ero nyaka otieki. Ma ne miyo samoro ineno kaka in achiel kuom jogo eko ma seto thum Yes. mar ohangla gi climax mamalo mopogore. Ere kaka niromo gi Ken Fiesta? E sechege kabedo Migori ka gi 2015 ta adhi Sindo. Koro kadhi Sindo, Sindo ma koro adhi abede ma thumbe ka obedo strong. Onge ng'ama no promote kata ni nomiya pesa ni wanga dhi gi e studio. Namanya manya pesa na matin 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 takuno. Diere go Ken ne konyowa machana wawach ni ne konyo. Nikech en mana en studio ma strong ka kata jothumbe ma Lady Morengi ne ama kucho biro golo ka. Nokonyo mana gi siling 3,000 kende. Koro namanyo siling 12,000 wende 6. Nadhi agolo wende 6. Kumoting'o Lucy, oting'o Alipo Mwalimu, oting'o Chibela, oting'o Wango Kewa Rimba Jadundo Wer Nega, oting'o Kisiara Chief gi Thuol Wang'e Tindo. Koro wawuok gi Wuod Ayieta, oyudo ka Wuod Ayieta be othiro ng'wech onge. Koro Grace, ne en mago ne nyiga, koro Grace okawe. Gin gi rally Tanzania. Koro rawera moro ne an go mane back up e, miluongo ni Ochola Wuod Othoro. Koro Ochola ne ema koro wawuok go, noluor nokia kata gima nodwa dhi go. Koro koro to Jakolando, gi ang' nago yawa. Nikech ayie to we kolosogi to ok ogologi. Koro nikech ne igogi practice wagogi nyaka live, koro nonenogi. Koro en bo nonyalo, koro noluor, nong'eyo ni gima odhi go gik mari. Takone no, wadhi. In midwa dhi go gik maricho ni, in ema idhi hit e higani. To wawuok kode to wadhi Oyugis. Mana marach rach kamano. To wadwa go thum. Kaka wagolo agola thumbego, Nyasaye be nobedo nyaka koro nyathi kich kore tek. Ruoth otele mbele. Thumbego noyiecho piny. Thumbego noyiecho piny maratari. Okay, sawa sawa. Kamano e kaka naromo gi Ken. Ang'e ni nitiere moko kuom jothumbe ma samoro nyalo wacho nikech asego mbaka gi jothumbe mathoth Yes. mag ohangla. To thothgi yudo ka samoro nitie moko mawacho ni an awuok e lwet Wanga Jakolando. Yes. Wanga Jakolando ema ne omiya that training kiang'o gini go eko. Yes. En ang'o mabedo matek mamiyo samoro Mondo mi ji ong'e ni pod intiere kendo igo thum. Ok yot mar mondo mi ong'e nikech thoth ji samoro neno ni Wanga Jakalando gi norumo. Yeah. Shida ni kanye? En koso mana samoro promotion ma samoro koyo onego bed noyud. Oh, Kafaya jathum ok rum. Onge odiochieng' ma jathum rume. Gima keto jathum, jathum rumo kotho. Gima keto jathum koro nyalo samoro nyalo kaka for example, Wanga nogo hit song Achibela Lusegene. Kae chien kanyo oduogo oling'. Ki an owuon katimo nenda, Kafaya an thum igolo kawuono gi kiny gorucha akiaye. Thum agolo tok higni adi? Ang'wen. Taling' aling'a. Tadwa ni kadhi agolo tagolo gimoro ma strong kata kiwinjo sani thumbena manyago sani ok giricho kendo gibeyo. Koro an ki an owuon an abudho. Ariyo ne mano, gima nyalo miyo samoro wach ni jathum olal en management one, samoro is very poor. Iwinjo. Ae promotion be samoro onge. Iwinjo. Koro mano nyalo miyo jathum kos kata mana sendi monyalo dhi gang'owa e recording. Samoro en gi thumbene moko mabeyo. To kaka odhi ogolgi samoro nyalo time nade? Nyalo tame. Nikech sani king'iyo thum, one song is 10,000. Kane account ni ok ber ok inyal. Okay. Yes. Sasa adwa ni wamake mana gi kanyo endo mondo mi kwaduogo to nitiere weche mathoth ahinya ma pod wabro goyo mbaka. Yes. E chenro ni endi mar ng'e jothumbe. Nyakwara Ramogi adwa ni mondo mi waywe mana gi kanyo mana matin tu. Kwaduogo to koka Wanga Jakolando biro nyiso mathoth komakore koda moko kuom gigo eko ma samoro osenene thum ma samoro osemiyo pod en strong kendo owacho ni jathum ok rum. Nyinga en Solomon Atito Kafaya ma en ng'e jothumbe wakete mana ka. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. I am husband to Elure the caretaker. Nimekuja nataka ule CID ya CEO. Hapa. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Fiesta Production. Yeah. Safi kabisa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Wanga Jakolando. Yes. Gin moko kuom jothumbe mage ma in ineno kaka samoro ne obiro iri ma samoro ipuonjo kata mana thum kata isogi e bandni ma giwuok sani endi koro gin dhano kendo ne giwuok maber. Ero. Nyalo wacho ni macha tij lweti. Erokamano Kafaya. Oh, ka remember ni chien, sani kata mana suba wa ka, kidwaro jathum mosegolo jothumbe mang'eny, en Wanga. Ei jothumbe gi aparo ni nyapimo mana gosito kali. Nikech chuny mane Nyasaye omiya, ok en chuny moro man garaka, ok en chuny moro mar ng'ayi, but en chuny moro mar amba aparo chien kaka na gi kaka adhi magik kuma antie ni. Koro ka wadwa oringo obiro ira, to lit moro nenona. Mondo en be akonye chieng' moro ogike somewhere kojaparo to oparo. Jothumbe asekonyo mang'eny, kendo jathum moa e lweta oriere tir ka UDL. Neno UDL? Yes. Jathum moa e lweta ka en oriere tir, be ok okosi be ok osu. En kaka owuok no, it song lilo. One, achako gi Grace. Nyakindu. Grace Nyakindu okuongo bedo dansa na to akone ni Grace, kuma miel biro terie o, onge. Kuma miel nyalo terie onge, mak microphone. Mondo itimri nade? To okona ni, wuora to koro. Aluora, akone ni gini kwar mana wang'i. Kwar akwara wang'i. Nikech onge ng'ama timo gimoro maber ma 100%. Kwar akwara wang'i, to chaka chaka marach rach. Koro ango ni ong'e maber, to owuok. To owuok gi jabunda moro niluongo ni Othim Othim, jagem kocha. Ka gigik sore, giyawo band kanyo. Mano yudo ka chien kucha mana an Migori cha, ne an kode. Sechego ne nok en gi del moro maber, dende ne lit. Ma kata sama odhi ogolo thume mar Felix Jarapogi, an owuon ni, gi wuod Ajieta wan ema watere nyaka e studio. Grace tuo adieri tuo ne dende lit. Watene atena Nyakindu in wera wera, Nyasaye biro pari. Ok nong'e ni nonyalo go hit song. Donge winjo kowero ne Wanga kata koth gowa, kata wamuodo mana teng' wabiro mana muodo ang'owa. Wabedo kode kama, otuo. Ma samoro koomo wer, to olwar mana piny. Ochunge achunga. To nokuweyo chang mondi. Ne en gi interest ma samoro noparo ni kuma nogike cha, ne Nyasaye nyalo lal kode. Koro nogombo wero apar moro. Mogo hit song. Mano Grace Nyakindu. Oa ira ka. Nikech Grace Nyakindu aneno ka thothne kata mana nini wendege beats ge. Maga lilo. Yes. Oa ira ka. Ng'ama oluwo bang' Grace en Odos. Odos Jasuba. Odos Jasuba no. Odos an madhi aomo dalagi. Kowadgi moro emobiro ira maduong'. Ne nyathiwa ni Wanga Jakolando wan nyandiwa. No 2012. Wan nyandiwa ka. Wanga nyathiwa moro ni ka Odos. Iluongo ni Odos to ogo mana bundegi owera wera wuon wiye rach nyaka e ndara ogo mana to ok ikaw nwago. Ohero thum. Ohero thum. To kono to wawuok gi wuod Ayieta ni. Kono ber. Wadhi waome. Gima kiny ng'ato timore nade? Ne wadhi omo Odos dho onyalo telo ne anyuol gi higa lakini puonj mar thum to ate. Mwadhi waome ne en gi bundegi achiel nopore gariyo mange. Nohero ga rwako gute mag ground kaka ineno osiepna norwako. Nwadhi godos. Kwadhi godos ne ndiwa. Kono Odos koro en ema chako wer. Kendo nower maber. Nower maber. Kendo nower ka nower to wer gi juogi gi ngufu. Yes. Koro era koro kogigo ma miye nyaka ne en e stage master. Kendo en monyalo kwasego kwan to wamiye sende omiyo jowadgi ka. Koro kogik sechegi, kosemigi pesa kogigogi, iyudo kodos ne en nokopogre gonanda. Iyudo kochung' achung'a yo kanyo, ower to omiel, okunjore, gi wuonwa mohero kunjore. Tinde to kaparo okunjore ahinya nyaka chon. To ower to omiel, ng'ato kakalo to nyalo miye 20 moro, to koro wakwana, "Au, Odos iketho nyingwa. Tim ni ae. Sani isebedo jathum, gigi koro timri nade?" Gicha nodhi ong'iyo ang'owa e ngimane. Iwinja, gika nodhi ng'enge. Koro wabedo kode kanyo mwadhi nyaka kode Remba. Koro kwadhi Remba, mwabedo Remba kanyo. Koro Remba ka, mwachako waa Remba mwagik ang'owa? Wabiro Sindo. Koro kwabiro Sindo, oh, gima koro omiyo Odos wuok ira en gimoro adi? Achiel. Koro ing'eni Sindo nagochi Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nyaka Sunday. Koro Tuesday ne yuda Sindo. Koro Wednesday gi Thursday nanyalo wenegi. Koro gigoyo nikech an be naparo rieko ma samoro anyalo bedo maonge. Anyalo tuo nikech dhano nyaka timre nade? To koro kata ka aonge, joga ginyalo dhi adhiya mbe. Koro na train gi kabisa. Koro chieng' moro Wednesday moro naonge adhi Mbita. Ariera rokna. Koro akono Odos, ayie to un koro ang' gura ga thum maber. Kiny wanere uru kiny katimore nade? Ang' nunyisa kaka utieko tich gotieno gi kaka koro pesa ugo onego oyudi. Koro kiny aduogo ang'owa kiny. Ok adhi Mbita. Koro gin gigo thum ka gigo thum ka gigo thum. Koro ka gituo otieno, kar odhi oneno jaber moro kobiro e miel ka to timore na okikorego. Kar okikore gi chi ng'ato. Iwinjo kare ka yuoche nyieni chie chuore nodhi e nam. Ing'e ang'e jo nam gi. Chuore nodhi e nam. Koro pimo ka chuore osedhi e nam cha to onyumen. Obiro thum. Koro kobiro thumo, nyakonda bo oyude. E chiegi miwinjo iluongo ni Oluwo Mon gi Nyono ni. Hit song miwinjo goyo no. Yes. Koro ka joko ose gine kacha to joko odhi oluwe. Kare chi chuore cha bende ok odhi nam. Chuore cha kene kare nodhi nam kene injin odhi okethore ne giomo giduogo. Koro duogo yudo kaka jaode onge. Koro kobiro thum ka to owinjo fununu ni jathum moro motimore nade. Omera dongo odhi omne mondo jogi oyworo aywora ka en lweny modhi om polise mobi omako Odos ka gi nyakoni te orwak adiyo Sindo. Koro igochona saa 6 otieno madhi agenda abiriyo ka wanga e. Koro OCS gochona, unajua kijana aitwa Odos ni eh, ako ndani. Ako wapi? Ako ni an Mbita. Ni koro bi wamake ka wayude gi chi ng'ato. Bwana kadhi ayude mana kendo gi chi osiepne iluongo ni Aponda. Kar Aponda be nokawo nyako ni kare pok onyuomo gitimo mana ng'owa osiep mana kaka dang' iyud nyako ka urugo to pok inyuo. Nobedo lweny koro nawuoyo gi jogi ma agolo Odos ka. Koro kagolo Odos joka Sengere ka gin gi tabia moro ma mar gimoro ni ka gisenywako to gino gidwaro ni gitim ma gihiny. Koro gikone ni wanga wang'eyi isego thum ka higni mang'eny pok ne ichwanyo ng'ato. Koro nyathini kijana ni kago thum kodi ka to wanege. Yawa nikech ang'o? Gol kijana ni odogi mondo idong' gi kwe. Koro amba wacho ni oye. Koro OCS bokona nikech presa ma gichiwo ne en girup ma kama ka en koko. Koro OCS bokona ni nyathini ing'e kuma dala kata koni ma owadwa. Dala kocha ni kare gole ikowe dala. To gambe gi seche kaka awuoyo gi jogo mamiyo gimoro matin agolo Odos. Takawo ma kode apiko. Mera wadhi dala. Wadhi akowi dala. Koro waringo aringa ndi to kapok wagik Nyabera kuma nuneno udonjo go cha. Joka luwo bang'wa gi apiko. Kendo. Apiki auchiel moting'o dhano adek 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 adek. Koro ne giwuo ni nyien cha otelo kende mondo gidhi gidine gitime nade? Gigoye. Odos nyalo pimo ni story kaka iwinjo pimo ni gono. Koro ka gihikre pap ma giriwe mbele apiko mane waidho to giyudo ka nitie. To kendo mera ang'o to nwasewuone. Wanga dok wayudi. In emomiyo koro wawe kijana ni. Ne wafuel wadok go. Jogi meda garama kendo. Amba ka 150 150 150 amiyogi. Kono wanga dok kiny. Nyien dwa nego. Dongira ko Odos ka Nyabera kono Odos akete apiko mera dhi dala. Koro kaka nobiro to chako bedo dala kanyo matin to wuok odhi Mbita. Koro kodhi Mbita odhi ojoin kijana moro ni Ayoro. Mano wero Nyaimbo, Nyaimbo kini winjo werno matin. Koso nolal mana gi lum koni. Lakini ng'ato to winjo ni Deva Ayoro. Deva Ayoro. Deva Ayoro to winjo. Koro kijana no kano join to kijana be ne kong'o ohero to Odos gidhi yudo ko Odos obedo ng'ama strong. Koro wuon bodho neno nyieni nyalo go thum. Magi walo to opus nyien cha oko to Odos odong' gi band nikech gimoro amora ne wuono ne mar wuon band. Odos okayo band gi kanyo. Kaka oyawo band. Kaka Nyasaye telo ne ji. Ka go kanyo go kanyo go kanyo koro joka bokelo ywaruok. Koro idwa nege Mbita ka. Odos odare ma koro odhi obesi ang'owa? Ema koro Odos dhi bet Sisuri to ogolo lowo mon gi nyono to muoche go piny. Mowuok. Eh. Mano koro Odos kamano kaka Odos owuok oluwo bang' Grace. Okay. Tok Grace, oh, tagolo Eli. Elisha Toto. Elisha Toto. Elisha Toto be nobiro mana ira mana kawe moro. Nikech noyudo kane gipuonjore gin be mathindo thindo marach rach gi. To ng'ama ne gipuonjore go, nikech Elisha Toto dalagi ni Pundo ka. Eh, to ne gi dalagi moro be ni Nyagwetha ka. Nyagwetha en tok gode ni kichomo yo Sindo. Pundo ne but Magunga ka. Eh. Koro kane obiro ira, oh, noyudo kane keyboard na moro ne chendo. Koro nyien mane gin go cha ne nigi keyboard, to natiyo gi keyboard adi. Koro wakono omera, miwa keyboard ni mondo watimre Obiro nade. iri kowuok Mombasa koso Mombasa ne matere, akelo ni kanyo. Koro koso wasebedo kode kanyo, koro en mano chako wer, mano neno Odos gi nosedhi. Koro nothin, nothin, thin. Be, nothin to ne en gi del, nofundo, tinde to dende chak kia kuma ochame moko tere. Diere ka nonya dundo moro mofundo ma dende ber, but notin. Koro wan kode ka, taluon e nyathini, sirikal nyalo chanda kode. notin. Koro agono, eh, omera, sama in kani, igine tipondo. Mano ne higa mane? Mano, mano gimoro koro 20, nikech ne gidondore kanyo, mano koro gimoro 2015 ka 14 ka. Eh, koro an ang'o an Sindo. Iwinjo. Koro wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka, wabiro abira kode ka. Motegno. Koro onyalo wero, onyalo wero thumbena kama kata onge ma kower, to iwono wanga mane ang'o? Stage. Mane stage. Koro akono omera, kuma entie ni, go thum, ng'ama biro maki no koro biro obiro romo mbele kuro, go thum. Koro jonyuolne be nok dwa nogo ang'owa, thum notere nyaka e kos moro moringo owe mo chwanye go wadgi maduong' moka giwinjrego, moka giwinjrego ne wach ang'owa. Thum koro kijana mane gibiro go mane go piano cha, oringo gi piano notimore nade? Odhigo koro wadong' ka. Koro sama ower ni, ayieta be neno wer marach kendo koro koro omera, weya weya. Weya weya gima kiny timore nade? Ikia. Samoro en makiny obed wanga makiny. Omera ok wating'ore ka. Aboyo landlord ni wuondowa. Aboyo achiel achiel. Aboyo landlord ni wuondowa ka. Omera chako landore. Ok ni ng'e nobes Nairobi. Koyit cha to nobes Nairobi. Koro ne en ga Tintola. Tintola donge ing'eyo? Eh, Roma. Bas. Koro obiro nobiro e call Sindo ka. Koro kobiro e call to kone chako lande. Nadwaro jathum moro mamakna. Adwa dhi Busia. To ng'acho kawa for 1 month. To wuon bacha owinjore go ni mondo ayud jathum moro omakna ng'owa kacha. Donge koro inyalo makona kacha nyaka duogi. To kono inyalo chulo maber ni to wawinjore. Kara aboyo ok onyiso kata wuon ba kata kuma aboyo dhi ema o ema onge. Ok ating'ora ka gi jotugo tadhi Nairobi. Onge ng'ama oora fare akalo akala pesa na. Ka fare no waneno makne. Nachandra gi nyithindo gi Nairobi. Makoro wanindo mana ewi mesa. Jothumbena ka be koro oriembo jothumbena gi ok dwa neno gi kata mana e room gi momigi ma gininde cha. Thumbe gi nindo mana e mesa. Okinyo Blankarent ema nobiro okwanya tin. Nikech kane wadhi kacha to wadonjo one day wanindo 2 days koro wuon ba openjo to magi jomage. To akoni jatelo aboyi no ema nogolowa wan jothum ma Suba an iluonga ni Wanga Jakolando. Koro thumbena be ne pok owi. Eh, koro waketo nayudo ka thumbe mana golo beyo. To koro, in migo thumbe gi ni, inyalo wero gi kama koro, to dang' gitama to an magogo. To okawo so one day to omiyowa. Thum mane wago kanyo, ma Kasam kone ni golnwa aboyi ka we kijana ni ogo thum ka. Aboyi nolokore le ma koro ok wamodhre ga aboyi. Ma nyaka sani ok uwinjru? Ah, sani en osiepna marach. Ma jok moko mawinjore mana gi ndalo ariyo adek mana gik mane otimo. Koro okinyi ema nobiro gola ka koro sandruok oroma ka. Nairobi ba akia pok nanyono gi tie. Mane first nadonjo na Nairobi. Kopogore gi mana dhi golo recording. Koro okinyi Nyalego ne ema nobiro gola kane owinjo ne wanga ni ka nikech kane gibiro mwalo koni go kol tar wakogi. Oyudo ka Lady Morin be obiro kono yware kono wanga thum igo koni oingo koni. Dhi Nairobi. Koni Nairobi oki lady ji cha jothum chandore Nairobi abiro dhi chandore Nairobi weya weya uru kono. Ni bi Nairobi mondo ibi iyud promotion madongo dongo, iyud promoter mondo iting'ri malo. Okinyi mano biro kawa kanyo mwadhi wadag okinyi ode. Wadag okinyi ode ka. Noyudo ka jaoda matin ma min kijana moro mano nyadundo ma ineno ka an go be nigi ich rawera ni. Okinyi nochiedho koda mwamanyo tije. Nyaka go mongo gine kucho nyaka kiang'o moko tinde wiyi owil go. Yo osiepe kuma ne bamo ne nitie osiepe Mathare North gini koni. Modhi adhi ayudo ba moro mar chang'a migoyo thum tiuso mana chang'a ka faya. Katieko thum to miya 150 awacho ni "Ei, yawa tek manade na yawa." Koro Nyasaye ma jakony ji ni wabedo ka madhi jumbi adi ka wan mana od okinyi gokinyi otedona to wachiemo achiema to aonge tich. Tapo ka sime moro donjona ka Mombasa. Wuod gweng'wa moro ne ni Mombasa kono awega ka to ne en gi clubs gi. Koro ogocho dala kono ya Wanga onena uru Wanga ne Wanga e Wanga nyicho dhi Nairobi ni Nairobi kono. Ne Nairobi ni e to ere kaka anya yudo namba ne namba ne wanya yudo ni. Timanyo ne namba na tiro to ogocho na to kona Wanga an oinde. Eh anyuola nang'o? Ne antie. Okona ni Nairobi ni inyalo biro ibes Mombasa koni an gi beche koni mang'eny kabisa ma jathum goyo thum. Takono wadwa anyalo biro atho Nairobi ka kech nega. Dwa makumi dhi kete. Adwa makuma soyo e wiya ne oi. Koro aorni fa in gi ji adi takone an gi ji auchiel. To nding' nding' mana gi sechego. To kone kare dung'aduru gari kata modhiambo uidhi kiny udonj ka gokinyi. Aneno oro kar seche to maber kodhi stage wadhi wayudo gari kapok opo. Dong' nwaidho. Ayie to nene aboyo maya sechegi. Odong' go. Adhi Mombasa maonge japia. To noyudo kasechako go piano, nang'e go piano. Koro awacho ni atimo machiel moro ne takone Elisa ni Elisa, gimitim ni Mombasa kocha ng'eni ji kiawa ji winjo awinja wanga nikech Ivone ne ji ong' thum mane ji ong'e kabisa. Koro in midhi wach ni in ng'awa, in wanga tago piano. Wati wadhi mbele. Mane nayieta ni aboyo dongo ka. Sechego Elisha to tong'e wero wendeni. Nong'e wero gi from Sindo kama kower tiwuon wanga. Eh. Mago ne nit song losing ni pok agolo. Okay. Kwa hivyo maendi e kaka ne uyudoru Mombasa. Koro kwadhi mwadonjo Mombasa. Koro kwabedo Mombasa gi Elisa ka en mana wer tago piano, ower tago piano. Koro gima dimi Elisa koro odong' Mombasa. Nyako moro noa from Okunda to biro. Koro biro penje ni, eh, nyisa uru wanga. Ogolo 1000. Ne nyisa uru wanga mondo ogona wenda Ivone. Wambe wakiaye. To wakone ni ah, wanga e. Nikech kata ngawacho ni an mago piano customer dhi chi. Eh. Koro wagone wanga e. Oh, eh. Wanga gona Ivone mama. To wagone morumo. To chako duogi siling mia adi. Gi kalatas kondike lwet. To kone ni gona Ivone mama to odiye ondiye lwet wanga kacha. Gona Ivone mama. Koro to kudho nyathi cha mondo kiny ogochne oma. Omanye. Ni en e wanga. To Elisa ok de ting' kaw pesa to kete tenge to namba cha to timore nade? Okelo na. Jakom eh nyako ne wacho kiny gochne. Kudhne to akona ah, kita kita pesa e ang'owa. Kita kita gige e tengo kanyo nyaka namba go. Iwinjo. Koro sama wago thumne, watieko ma Elisa kelo tengo chama kwano to okawo ang'o? Elisha okawo namba. To kokawo namba to kiny en ogo mana ang'owa? Ogo mana sime. To kogo sime, chieng'no ne en Monday nok wati. To kaka ogo sime, to kare nyako cha obiro, kaka ne gitude ma nyako cha obiro ome, nikech sor koro nwachako Wednesday. Koro Monday ni, Elisa okwane e simbi ok odonjo. Tuesday, Elisa ni odhi kanye? Ma nyako ni nong'e ni en gi wanga. Nyako nong'e ni en gi wanga. Koro kaka odhi gi Elisa Okunda kucho, to odhi ong'e nikech noseng'e ni Elisa e wanga, wanga jathum. Koro openjo mana wanga to wanga ang'o miriambo ni ato ng'iew mana piano gi drums ati gi kiang'o gi tools. Nyako nodhi ong'iewo ne Elisa gigi te momiyo Elisa gari miriembe go. Itere go e tich, club be oseyudo ni kilebu adi mowilore. En otieko tich ni pap, to donjo e gari itere ang'o? Seche gi en en oyudo joband kanyo. Nyathiwa kaka odhi okotre gi ji, en emong'eyo. Nikech jong'e wasebedo Mombasa kata koro nong'e ji. Kako simbe ok donj, koro kaka oduogo manyore gi jogi moyudo. Nyathiwa dang'e. To in be niwuoyo kode e simu. Kure to namba rawera cha nodhigo. Wuoyo gi ng'ane gi Elisha. E namba Elisa nok donji nyaka a Mombasa. Kata kuma ne Elisa nitie wakia. Okay, the first time miloso kode tok gima kama timre, nonyisi ni ang'o manotimore? Toke story no ok waduog wagoyo. Nyaka til kawuono. Adier. Wanyalo biro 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 lima nyaka dala ka. Story pok watuomo kata kata dang' ipenji. Kata kaka notimore mana nodong'. Kata en pok opimo ni bwana gini ma. Abodi adera winjo ma kotimo ga interview kaka ne gino otimore kaka iwinjo alero ni gino. Kwa hivyo chiemo gi nyingi kabisa. Mobedo kuro mobedo mobedo kunia ne wanga ko ta kia kaka ne nyako nyalo fwenyo machwanyruok nobedo e kindgi ma gichak giwere. Ma Eliso ochako chako ma nyako chokawo giko ma Eliso ochako manyien. Mone nyako chokawo giko mo ochako duogo mokoro odok e jua kali koro nindo ma e bwo lowo. Iwinjo ka ngima tek. Moduogo ochako achaka kendo gi e tie. Iwinjo. Koro ema kaeto oduogo okawo ajieta to gidhi koro gin e pap giringo. Yes. Okay. Erokamano ahinya. Ing'e ni nitiere moko kuom gik ma ka ugonwa mbaka kama. Yes. Eka wanyalo ng'eyo gik ma samoro okale. In ang'o ma samoro inyalo wacho kaka gimoro malit ahinya ma momakore koda wechego eko mag thum ma samoro ineno ka jothum weteni samoro kale to iwinjo ka lit. Kuom ranyisi samoro iyudo kata ka jothum masani iwacho ni un jojuok ma ng'ato luongi aluonga ni jajuok kinde minego jothumbe weteni itieko. O Kafoya ka hit 2016 gi Lucy gini o weche nowachore ma gino pod nie e chunje jothum nyaka til kawuono. Ma kata ka jathum moro dwa pango somo buta machiegni to ok ogo. Ne gikawo ni wanga jajuok wanga iro jothum. Kata wakati moro Ema obiro Sindo oyudo ka agocho Sindo ma polo ogo giga Ema. Ema nodhi ni wange manotime nade? Ema Jalam. Ema Jalam. Nogo nyaka generator ma thum nokoywak. Yende kobiro thum otamo goyo modhi. Iwinjo. Yani jothum kata mana sani gin mano e gima gi develop ir wanga. Ne wanga en ng'ama ra? Jajuok. Ajajuok complete. Iwinja. Mano gima gi develop. Ema nonyisi koso niwinjo ni Ah, no, mano gik mane koro na ji ema kelo report ini Ema nobiro Sindo ka Ema kia kia ang'o timore ka to bisepenje in. Dang' ipenj gima samoro miriambo ma ng'ato ok owacho donge idhi bedo jaricho. Yeah. Eh, ne en gima iwinjo ka ng'ato wacho gi dhoge ema inyalo kawe action tiwacho. To ok dang' ituj atuja ni ng'ane ng'ane winjo kiwacho kama inyalo bedo jari. Yes. Koro gino en gima rach kendo ok en gima donjo. Okay. Thum opek ndiyo. Ochalo aora. To in be nitie kamoro ma samoro isedhi ma imanye kata mana teko moro mopogore ma mari mar talent mari. De koro amanye, apande koro an mabor. Nikech akia, nawinjo ni imanye. De koro amanye, nikech ok amanye, agoyo agoya gi riekona matin. Anyalo goye chakre Thursday kaka kawuono, nyaka Sunday aduogo dala. Donge ineno ka kata sani kineno ang'ama japur, ne achako ritho nyoro. Apuro puothena ne ka. Ahero pur, ahero weche mag pith gi. Koro matin ma Nyasaye omiya naduogo amedo gachiel mayudo e puodho kan, ngimana dhi mana mbele. Yes. In gi mon adi? Okay, nene e paw thumwa ka, samoro bedo ga matek. Sama ichake, inyalo chake ka otek ma samoro joma ne chako go ngima thiro ng'wech. Koro chien kucho joma nachako go live, mondena moko ariyo notimore nade? Nowuok ka koro ngima tek, samoro ne gineno ka gima ne watimo ne ok nyal nyago olemo. Ok giwuok ni jathum ne wang'e ng'eny. Samoro ngima mana tek, samoro in kaka niwinjo apimo ni chien kucho inyalo miyi 50. Dhako ang' nowir ang'o kafaya. Koro samoro jonyuol ne jathum ok nyal dak gi mon, jathum thagore lania. Iwinjo gik bila. Koro ne gidhi but nyithindgi an ok an gi nyithindo 7. Koro mae first lady na ma nya Tanzania. Kaka nakawe manyuome, emomiyo nyicha kone. Iyude Tanzania. Ayude kode. Ma koro en emigolo kode dala. Kore magolo kode dala mineno mawendo ne. En ema un kode gi nyithindo 7. Mago to koro nyithind manodhiga. But to nyathine thin moro dong' niyudo ka chiedhe liare ka matin. Bas mano e first born. To koro ma kaka koduogo sani. Maka koro koduogo, maka koro thindo. Mae koro mikayi, maka nyiche pok an, maka ne pok anyuomo nikech kata oweso mane nyuomgi go ne onge. Lakini nyithindo to giweni. Nyithindo ne kata gineno yawuoyi mane ni kaka. Wuoda maduong' mana first born na ja grade 7 sani. Maluwe ja grade 6, nyako ja grade 5 giluwore kamano. Okay. Yes. Koro madam migolo godo dala ni endi iyude thum Tanzania. Aa, ok nayude thum. Ma koro noserna asera gi nyamera. Yes. Tanzania. Ha? Nyaminu ni Eh, Tanzania. nyamin notede boda kucho maluwo bang'a. Okay. Eh. Erokamano ahinya. Kopogore gi samoro thum, waneno kaka iwacho ni in japur. Yes. Donge nitie gik mamoko ma samoro itimo? Aja biashara kata kineno kacha ineno kata girede moko kacha an ga gi beche. Eh, great. Yes, an ga gi beche ayaw ga clubs moko. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Adwa ni samoro itina gi kamera ni Yes. mondo igona wachni moro matek ahinya momakore koda weche mag thum ahinya ahinya siri manyalo miyo jathum bedo ng'atno endo ma umbe biro bedo malach kuom kinde ma oriere. Okay. Oh, gima dang' awachi ne jothumbe wetena, siri en mana achiel. Achiel, luoro Jehova Nyasaye. Ariyo ne mano, jathum nyaka ibed gi familia ni. Ma kata kopo ni passed away, rapar ni oduong'. 3, kik iher tich thum kende, nikech thum kiny samoro ogik e kiwango moro mok inyal chung' mimak microphone. Her thum tiyude matin tikele tim go achiel ariyo adek ma kiny nyalo bedo ni rapar. Kata wan mwatime samoro ng'ato nyalo wacho ni wanga ke odok chien kia but jomong'eya ong'eyo gik matimo nitie. En mano ok dwa lande. Iwinjo. Koro aja pur, aja biashara, aja thum. Koro jathum nyaka imak gik moko ariyo adek motegno ma kiny nyalo weyo ngimani kaber. Asante. Erokamano. Erokamano ahinya Wanga Jakolando kuom rwakowa Asante. Idalani kaendi kama bende aneno ka in nyaka gi guogi ka moriti malich. Eh, ma iluongo ni Ben Soda. Ben Soda. Women rep koso Ben Soda na magini. Ma county rep. Ma Ben Soda. Okay, Kamano. Asante sana. Nyakwa Ramogi kanyo bende ma kelowa e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'eyo jothumbe kokalo Ramogi TV kama ne wago mbaka kaendi koda Wanga Jakolando Jamagunga. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, lo producer mara Alex Obado kaachiel koda ja yang chenro ni endi kata video editor marwa Dana Olonde, jo kamera kamoting'o Shitera Steve kanyakla koda HB Hebron. Asante sana Oriti Masani. Thank you so much. Asante sana. Erokamano ahinya. Wachiegni Kafaya. Haya. Haya. Okayo ongunyo osiepe.